Nyena. Jotend arita kwe kaunti ma Migori medo jiwo weche mag kedo kod kuo mag jamni e kaunti no. Kaunti ma komishona ma Migori David Gitonga wacho ni gisebedo ka giyudo thoth jamni ma okwala e gwenge mag Kuria. George Juma nigi ler mathoth. Kuo mag jamni gego ma Kuria ok en gino ero ma ochakore sani. En gino mosebedo kuom kinde malach kendo sekelo lal mathoth ne oganda kabede kata mana wechego mag kwe bendo serocho e kind oganda jo Kuria kod ogendni mamoko ma odak e tong' Kuria kod Narok kod piny Libamba man Tanzania. We've been able also to recover almost 95% of stock theft over the last 5 months. E kinde ma jumbe adek ma okalo, romo ma tieko koko ma ikelo kod kuo mag jamni kod midhiero mamoko e kinde oganda mogego ma Kuria kod Narok ne obedo. Wizi ya ng'ombe kati yetu na jamii, ufuatiliaji ya ng'ombe saa ingine ikiwa kero imekuwa shida. Viongozi wa usalama kuna hao kama machifu na wengine ambao wana usalama. Ng'ombe zinaibiwa ng'ombe 2, wao wanaweka ni ng'ombe 10, ambao inaleta shida hasa wakati tunapo ofuatilia ng'ombe hizo zirudishwe. Okenge mo pogo sekete kinde mo kalo makedo kod kuogo mag dhok ma oting'o winjruok moinka kata Rime Declaration winjruok no mabende yango ni kama koro tie jamni ma okwalo lale oganda makanyo ipeo dhogegi. Obila makedo kod kuo jamni bende koro seketi gego ma Kuria West kaachiel kod Kuria East. We've also defertilized the nyumba kumi and the village elders. They're able to give us information on real time. And again, our security officers are able to respond on time. Hii mambo ya kurudisha ng'ombe na wezi wanaendelea kuishi, tunaambia usalama hawa askari wetu pia wakamate wezi. County Commissioner e County ma Migori David Gitonga wacho ni sani bende koro gitiyo kod lony manyasani ka gitiyo kod WhatsApp e kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria. Nikech thoth dhok ma okwalo osebed ka yang'o seche machuok bang' kosekwalgi. Gitonga wacho ni jotend arita kwe kawo tende kod wege kuondego ma yang'e jamni koro tiyo kod mbuino mar WhatsApp kama bende dhiang' moro amora ka koro pok oyang' picha mare nyaka or kanyo. We use Murika application, which is a platform for real-time reporting of anything which happens within the county. Habitas, they have a WhatsApp group. And he can be able to share with you the information about the modus operandi of people slaughtering the animals. Jotend arita kwe oyango ni pod gimedo keto kenge mathoth mar kedo kod kuo mag jamni e gwego ma Kuria ka dwaro margi en miyo koro oganda bedo nywak gi lwedo. George Juma, Ramogi TV, Migori. Duond bura